joma timo bende ohala. Weche moko nyakoromogi en ni jotend duond bu siasa mar ODM e kaunti ma Kilifi okwedo mokalo kang' ma Aisha Jumwa okawo mar dare duond bu siasa mar UDA kendo koro riwore kod duond bura mar PA. Kane giloso vipingo mayudore kaunti ma Kilifi, jaod bura miluongo ni Ken Chonga kod machielo miluongo ni Paul Katana ne olero ni koro Aisha Jumwa onego bed ni koro wuok e ler kendo nyiso oganda jo Kenya gima omiyo sigo ko wuothe e duond buche mag siasa. Ka bende no olero ni bang' kane owuok e duond bura mar ODM ne ojaro duond bura no kaka en duond bura ma ok nyal loko ngimane, kendo ne odhi e duond bu siasa mar UDA ma bang' kane osemiye lemo mar bedo jatend migawo mar kit chwech mag oganda ne ochak odar kendo ka koro odonjo e duond bura mar PA. Ka koro wacho ni odonjo e duond bura margi ma Kinya Pacho to oweyo UDA mana nikech UDA chal ka gima nomaye lemo mane obede. Jotelo kata kamano wacho ni tok kane osemaye lemo mar bedo jatend migawo mar weche mag kit chwech mag oganda, Aisha Jumwa ne omi thuolo mar bedo jakom mar duol matayo weche mag apeyni e pacho ka. Kata kamano ne bago duto pod ne okoromone ma giko to miyo odare duond bu siasa mar UDA kino riwore kod duond bura mar PA. Na nataka kuchukua nafasi hii kumkanya. Nataka nimwambie dadangu, wewe ulizunguka ukasema chama cha UDA kinafaa. Wazunguluka kachungulukire. Chama hicho cha UDA kikakufanya wewe ukapatiwa waziri. Ulipofutwa waziri kwa sababu huko na weledi, Rais Ruto hivyo akakufanya wewe mwenyekiti wa halmashauri ya barabara zote za Kenya. Alipata hakupata? Hivi juzi ati unasema mimi nimetoka UDA na chama cha nyumbani nataka nipa. Unapana haniwe.